makoro ubedo chik to we wadoga ne chien ere kaka kaunti ma Mombasa owuok mogolo chik makamano moketo kumo makamano ere kaka counties loso chike gi gigo bendi luongo ni bylaws ma counties bylaws ma county iloso ki county assembly omiyo awacho ni chik mane governor ogolo okonego gol chik no gimo nego tim koda mondo kumira to nego timi waluongo ni intergovernmental understanding onego beno wuoyo gi national government onego wuo kendo gi county assembly ne monego beni kalo chik no e county assembly nitie gimo miyo county assembly nitiere kaka an organ mar county government ma governor ok nyal bedo ni eno kao chik e lwete ni moko dwaro los chik marito county nitie gimo miyo wan gi MCAs ma wayiere ground to that executive order mano chiwo no makosa nitie kanyo nikech onge public participation mano team koro kaka ong'e constitution requirement mar loso chik kata fair administrative action nitie procedures manyaka walu samo loso chik aina ni nyaka ter bill e county assembly nyaka luong ji mondo gol opinion gi nyaka county assembly goye kura ma yie ka giseyie to gitero ne governor mondo o assent eka mondo bed chik matiyo executive orders ma osebedo kichiwo e pacho kae ibodo ka ng'enyne en mar reorganization mar sirikal ido ka for example kerne o reorganize sirikande kaka wa appoint cabinet secretaries kaka loso kaka sirikal dhi tiyo then obo chiwo executive